Machiegni an Ajwang' Junior. Tarik en 18 dwe niendi mar 9. Wadonjo e dala Diani kaachiel kod mama Sevelina. Mama Sevelina nigi mirima mager mokalo kaendi kaluwore gi kido mar ngima mosedago. Mama Sevelina medo pimo ne Media ni bende Jaode Diani osebede otanda mar odekre kuom kinde malach. En tij mama Sevelina mondo bende ogol jaode oko okinyi to duoke ot godhiambo. Mano endi e kaka chenro mar dak mare chalo e pare kaendi. Olero ne Media ni jaode koda nyithinde 8 osemiye wich bar kaka bende onyalo pidhogi. Mirima make komedo wacho ne Media ni jaode ok cham chiemo moramora mak mana nyuka. Jaode Diani kao kinde mare mondo kao chiembe mokwongo okinyi kendo chiembe mapile pile nyuka yo kombe moolne kaka bedo osebedo kotimo nyaka ne oninde kitanda niendi mar odekre. Tuoni endi nogole oko kuom wuotho kende. Maendi chuno mama Sevelina mondo bende okonye wuoth ko bende odhi e otanda mare mapile oko e liare. Mama Sevelina temo pimo ne Media ni bende osebedo kowuotho mondo bende oyud konyruok to pok oduong'o dhodno endi madiyaw konyruok e kit ngima mare. Nyithindo 8 mineno kae gieki bende nigi chandruok malich matamre gi nono kaluwore ni samoro gikoso kata fedha goeki gi dhahabu made giteri sikunde kaka school fee. Wuon margi Diani osebede kitanda kendo koro imedo wacho ni tuoni endi nomaye kata tekruok mag timo tich minyalo tim mana kata ka ng'ato bet oonge teko mar timo kamano endi. Chuno mama Sevelina kao ting' mare pile kod pile kendo okinyi kokinyi ka pi wang'e bende wuok koneno chandruok mokalie bang' kend mare kuom jahera mare Diani. Owacho ni bende en jukumu mare kata bende en kanyo endi ratiro mare mar bende chiewo pile kod pile okinyi ka bende odhi e center mondo odhi omany gino endi ma jaode nyalo chamo. To ok en chiemo moro madikel tekruok e del. Ochopo e center mondo bende odhi oyangi mana kata odhi onyiew sukari odhi otuonie nyuka ne jaode. Jogo eki mana nyalo nene ne nyalo jiwe kendo nyalo miye chuny mar bedo gi chir nikech nong'e kaka jago neni mosebedo gi jatuo kuom kinde malach. Mama Sevelina dok pacho mondo bende odhi olosi kanyo endi chiemo mapile ne jaode Diani. Okao kinde mare mondo bende okudh mach kaendi mondo orwak godo odiochieng' mokwongo kama bende olosoe wechego eki mag math mokinyi. Okudho mach kendo bende aduoga fwenyo kaka Media ni dalani endi nigi dhier mochuo kachieng'. Wira bende kinyalo neno nyithindo nyalo kata mana laro sufriach nyuka mondo kanyo endi ginang' giduto. To kata kamano sufria ni endi bende otuch chuno ni nyaka kuong olie mogo motelo ne ruwo nyuka. Kata inyalo mana tene nyakunchiel eka bende obed gi teko no endi mar ruwo nyuka e bathe e konchiel. Nyuka osechiek kendo koro tokelo ne jaode Diani kako timo pile to chwalo kanyo endi sufria ne nyithindo maringo dok godo e jikon kocha. Diani yudo kinde mar madho nyuka mare kaachiel bende gi kanyo endi makate matin ma bende owacho ni yudo tek tweta e seche mamoko. Wira bende ng'ama chwalo ne kony malong'o onge e dier pare e kaendi. Mama Sevelina nigi ting' mapek mokalo kaluwore ni bende en moting'o jaode Diani kendo yudo teko gole oko kendo bende oduoke e ot godhiambo.
Otimo kama nikech bende jaode Diani onge gi teko mar dok kata wuotho kende owuon e kinde ma wuok oko kata odokie ot nindo. Mama Sevelina nigi wich bar kendo kaendi nigi wechego eki mag andaki malich matamre gi nono, kaluwore ni bende ngima mosedago kaka nyaka bende ne kawe kod jaode Diani osebedo kodhiero wang'e, kendo maendi miyo wuotho ga chiedh nade machal koni kod kocha chande. Oduoko jaode ot kendo mirima make malich matamre gi nono, kaluwore ni bende kata pimo nowach ni endi en kanyo endi tweyo chuny gi mirima mager ka watemo oe, nikech Nyasaye chieng' mar achiel biro yawo ne yo e yorego eki mag somo mag nyithinde kaachiel gi thieth mar jaode owuon Diani. Tudri koda na Jwang' Junior.